E kor gwenge gi Collins Okaka. Ka watieko wayudo ni duoko mar nonro mane otim kod TIFA yango ni oganda jo Kenya mathoth pod kalo e ngima matek. Kaluwore kod nonro no, oganda jo Kenya wacho ni Kenya ok orieyo yo makare kaluwore kod pek mar uchumi, nengo ngima kaachiel kod nok mag thuolo mag tije. Kindeno bende lipot mar nonrono yango ni kwan jogo ma sani siro sirkal mar broad base bende odwa idho malo ka ipimo kod dweche mosekalo chien. Martin Onyango miyowa ler mathoth. Kaluwore gi nonro mane otim e kind tarik 10 nyaka tarik 17 dwe mokalo, oganda maromo atamalo 67 wacho ni yuto margi odok piny mokalo. Ma en kata odoko ni ranyisi manok neno kopim kod nonro mokalo chien ma bende ne otim higani. Kwan jo Kenya 7 e wi 10 wacho ni piny ochomo kama rach ka chal ma kama koro neno e gwenge mag masawa mar Kenya kaachiel kod chuny boma ma Nairobi. Atamalo 17 kende mag jo Kenya ma wacho ni piny dhi maber. Korka weche mag telo, nonro yango ni pogruok nitie e kind oganda jo Kenya ka kwan jogo masiro sirkand Manywanda motisi ni Broad Based Government omedore gi atamalo 44 ma en medruok nyadiriyo kopim gi nonro mane otim dwe mar abich mar higani. Kata kamano, atamalo 48 mag jo Kenya kwedo kit riwruok ma kamano, gino manyiso pogruok e weche mag siasa ma pachoka. E sekta mar thieth, jogo mosendikore e bwo okumba mar SHA osechopo atamalo 50 kendo atamalo 50 ma bende osemanyo sir e yor okumbano bende wacho ni giseyudo sir mowinjore. Nonro yango ni atamalo 60 kende mag oganda jo Kenya ema nigi tije ka kwota modong' to onge tije. Kuom thuolo mokwongo, gas mar tedo bende ne omako thuolo mokwongo kaka achiel kuom gir tedo mitiyogo gi thoth oganda jo Kenya. Kaluwore gi nonro mar TIFA, kata obedo ni nitie ranyisi machuok mar pogruok, chal mar oganda mapile ema itiyoga godo e pimo chal mar jo Kenya, to ok kwan mag dongo mar uchumi. Ne Redio Ramogi, an Martin Onyango. Gikanyo nyakoro mag jwang' bende machopa e giko mar mi weche manyien e yono madimba. Thothgi ne gin mago motuch kok e kor gwenge mopogore opogore. Dakika osekalo 13.